The counties finding ways to continue to protect. Wadhi mbele nyakwar Kajwang' gi wechewa manyien nanyisi ni gin magi kuom weche mabende wang'iyo ni matimore pacho kae kapok ang' wadonje twak marwa mar siwinde mar ohala. Jatend piny Kenya William Ruto tayo chenro mar chiwo omenda mag nyota ne rawere e kaunti ma Kilifi mane onegi chopo lek margi e weche mag ohala. Jatend piny oyango chiwruok mar sirikal mare e loko ngima rawere ma thurka mosebedo kod midhiero kaluwore kod nok mar tije. Awinje anen kaka weche chalo Kilifi. Hey, hawa walamu wako noma, wako rada. Huyo ni Captain Ruweida, mbunge mama county wa Lamu. Huyo anaitwa Machele, mbunge wa kule Mombasa Mvita. Thank you Machele. Huyo ni mama county wa Mombasa, mama Zamzam. Asante sana. Na huyo anaitwa wewe vipi? Mbona upigiwi makofi? Asante sana. Huyu ndugu yangu anaitwa Bwana Chome, ni mbunge wa kule Taita Voi. Asante sana. Na huyu mrembo mnamuona? Mnamuona? Huyu anaitwa Muthoni Marubu, mbunge wa mama county wa Lamu. Thank you, thank you, thank you. Na huyu ni Canon Shake, mbunge wa Mwatate kule Taita Taveta. Na mnamuona Watu Tana River wako rada. Jagoro mar riwruok mochung'ne kuonde tiegruok tije lwedo ma pacho ka Kefa Ogui